Jochi mag tuke ni ikruok ne kare motelo ne piem mar World AIDS Day Marathon mabiro timore tarik 1 mar 12 mar higani. Piem ma kama dhi timore e paw tuke ma Nyayo e boma ma Nairobi. Jatend Migao mar thieth Deborah Barasa manotelo ne nyasi mar keto ler e wi tugono wacho ni ma en okang' makare mar biro kedo kod landruok mag kute mag Ayaki e kind rowere. Piem ma higani oketo maino ahinya kuom chuo kod rowere kaka yaw achiel mar neno ni oduok chien landruok mag kute mag Ayaki. Is integral part of Kenya's national spirit because it symbolizes our resilience and athletic prowess. But again, today's marathon goes beyond this. It's a call to action in a battle we cannot afford to lose. The global objective, as we know, remains clear. We hope to end AIDS by 2030 and guarantee treatment for all people living with HIV, as well as preventing HIV new infections. The countdown is on, and we are committed to reaching this.